Riwruok mar Governors koro dwaro ni mondo piny owacho mamalo chwal negi omenda mag pok maromre kaka omenda mar chwalo dongruok ne gwenge ma ojwang'. Giluwo ni omenda no winjore chiwnegi maonge kod ageng'a mathoth. Gikoni kaunti owinjore olos komiti ma kawo dweche 6 mochung' ne omenda kowuok e lwet County Commissioners. Walter Nyambaga nigi mathoth ka bende watudore kode e yor simb ong'we yamo mar mondo mi olernwa ni to kinde ni twak machalo kamano koro chopo kanya. Nyakaramogi watudore achiel kachiel kod reporter marwa Walter Nyambaga kaluwore kod pok maromre mar omenda kama koro counties ywak ne omenda no onego bedi chiwo negi maonge ageng'a kata maonge chenro mathoth ma onego gilu. Watudore achiel kachiel Walter Nyambaga kamoro amora ma intiere ok ang'eyo ni iwinjo wa yo machalo nade gie kinde ni inyalo mana leronwa ni to twak ochopo kanye to ere gima piny wacho kaluwore kod pok maromre mar omenda monego bedi chwalo ne counties mondo konygi e dongruok. Simple en ne adieri makar kende ni nyaka ne yaw od bura ma kawuono komiti mopogore opogore mag od bura mamalo kanyakla kod mago mag senate osebedo ka ni kod romo maka kod kacha mar bende bedo kod lalruok kendo bilo wach kanyakla mar neno ni chenro mag chwalo dongruok ne oganda odhi nyime ka okinyi ma kawuono riwruok mar Governors kane ota kod jakom komiti no endo marango weche mag omenda Ferdinand Barasa ma en governor ma Kakamega kanyakla kod nyawadgi ma Makueni Mutula Kilonzo kaachiel kod Makitui miluongo Daktari Julius Malombe kendo mamoko ni ochopo nyim senate marango weche mag budget makacho kaendi kendo gibilo wach kod senators go ka maduong' wach mane gimiyo mbi mane rango weche mag pok mag omenda machopo ne counties mago to gi kuonde ma ojwang' kaka kuonde go mabende iluongo gigo liech kaka kuonde go maseche moko kosebed kideo kata area mantiere kod dak mawetwet. Kinde loso no endo giluwo ni mondo yudi chenro makende mar biro yudo omenda go. A way out. I pray you get an opportunity. Simples most Kenya hatemo no kabende ilinde makare aluwo ni kinde motelo ni dine wan kod watimo mos kuom gik